Kambi mar Royal Media Services osidhi kaka od fwambo maber moloyo e nyiso chenro mag pur e nyasi mar jopur motisi ni National Farmers Awards and Celebrations mane obagi e kaunti ma Kericho. Jatend migawo mar riwruoge Saga, Wycliffe Oparanya, mane otelo e nyasino owacho ni sirikal osegolo omenda maromo siling bilion 2 mar tieko gope mag jopur chak jopur chak ma sirikal nitiere godo. Omedo wacho ni omenda ma jopur no biro yudo giko ma juma manyien. Jagoro e migawo mar pur Daniel Rono oyango ni oseyudo ripot manonro mar kaka itawo kembe chai duto ma pacho ka kowacho ni nitie ng'ikruok ma nyaka koro losi e higa mabiro. Ili kuona ya kwamba wakulima wa maziwa wanalipwa na malipo imeanza wiki hii. Nataka nikubali, kwa miezi mitatu tumekuwa na shida fulani katika New KCC ambayo serikali imeangalia, imenyorosha hayo mambo, na kuanzia wiki hii wakulima wa maziwa serikali imetoa shilingi bilioni 2 kuona ya kwamba wakulima wa maziwa wanalipwa na malipo imeanza wiki hii. Kufikia wiki ijayo kila mkulima atakuwa amelipwa maziwa yake. To make sure tumejenga dam ndiposa tuwe na maji ya kutosha, ndiposa muendelee kuboresha kilimo na ensure tuko na food security. Asanteni sana. Tumeenda ndani kufanya audit na leo umeona nimereceive audit report ya hii factories yote, tujue kama pesa ya mkulima inawekwa mzuri na kama mkulima amepata haki yake. Na tumeona ukweli kuna maneno. Na hiyo audit tunafanya, na hiyo ni amana. Na tumeweka tena 3.7 billion to improve all the 19 factories ya majani chai.